Japar kod ariyo owito ngimagi e masira mar apaya manotimore e olalo ma Nithi wang' apaya ma Meru kochomo Nairobi otieno ma piny orugodo kawuono. Masira nojuko matatu kod pickup aina mar Toyota Hilux e olalono ka nyithindo ariyo ne nitie kind jogo manowito ngimagi seche ma ji mamoko ariyo otony kendo dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth ma Chogoria to kod Chuka Referral Hospital mantiere Chuka. Kamanda mar obila ma Tharaka Nithi noyango masirano kama masira machielo ne otimore tok ka nyamburko matin ne otumore e lori manokethore e apaya. Not a motor vehicle that normally crosses this road, and one has been taken to Chogoria Mission Hospital. A place where there is a proper marking. 8 female and 2 male. Headed towards the Nairobi direction, and another one to the motor vehicle that was coming from the Meru direction. Is not a motor vehicle that normally or regularly uses this road. And we may, or I may assume that the driver did not take to the lane as was expected of him, and had a head-on collision with the other vehicle that was coming from the Nairobi direction.